Legwech manyien. Jodak e gwenge mag Nyatike dwaro mondo piny owacho jolgi mondo gipur chiemo moromo manyalo med ndhadhu maggi kaachiel kod yudo chiro. Chenrogi gigeno ni nyalo chopo kokalo e dago ohala motisi ni County Industrial and Aggregation Park magedo mare koro dhi karumo e gwenge mag Makalda kaka jafwambo marwa George Maleronwa. Kaunti mamigo achiel kuom kaunti za par kod aboro ma okuongo magedono mar kama ichoko ipiedho kaachiel kod medo ndhadhu mwandu ma opogore opogore ma ong'ere kaka County Industrial and Aggregation Park dhi nyime e pacho kae. Chenro ni magedo mare koro dhi kawo omenda maromo milion 500 ma isiro kod piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo osechopo e atamalo 75 ka igeno ni gedo mare dhi rumo dwe mar 5 mar higani. Wani atamalo mar 75%. To kendo wageno ni kochopo dwe mar 5 higani to wabiro tieko wach mar gedo. Charles Richa Wambura men director ma ochung' chenrogo mag gedo e kaunti ma Migori wach ni piny owacho mar kaunti ma Migori kod mano mamalo osesiro chenro ni e yono mowinjore. Kuom counties 18 makoro dhi nyime gi gedo, Migori County ema sani otelo gi percentage maduong'. Penjo maduong' en ni ka gedo mar dwe mar 5 bende jopur nitiere kod ikruok makare maneno ne kar choko piedho kaachiel kod medo ndhadhu mag mwandu ma ong'ere kaka Industrial and Aggregation Park koro konyogi. Mane wapuro gimoro higni 5 chien, ne wapure to nochieknwa maber kabisa, to ne ok okonyowa. Koro nyaka ne Industrial Park ni duogi. Wasepuro lo eka 2. Nweng'o ma wan godo mwayudo pile ka pile ok nyal ketowa mwabed gi ikruok ma makare. Gimwang'eyo ni ka gini oseyaw makoro Industrial Park ni tiyo, sirikal biro biro, biro manyo groups man ready, biro elimisha wa, gibiro puonjowa kaka wanyalo loso gik ma ibiro ket ka. Tie dhok mwasebedo kwatero Nairobi. Makoro dhoggo inyalo yang' Migori ka to waloso go gik moko. E kinde limbe marwa e kar gedone ne wayango ni thoth oganda modak e alwora mar County Industrial and Aggregation Park ok ong'eyo kata tije e kinde bende koro piny owacho mar kaunti ma Migori wach ne gidhi nyime kod puonjo oganda. Kata seche mana biro gi jakom mar center apenje ni gini en ang'o, onyalo konyowa mang'eny. Wambedo kaka wajo mining, gold mining, industrial ni wambe okelwa gimino ni plating ka goro mali abugi point anariyo ka jaje tabiro kode ka tiusne bei moro mowinjore. Moko kuom jodak e gwego mag Nyatike dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori ojolgi mondo koro gipidh kit chiemo mopogore opogore ma bende koro nyalo bedo chiro e kar choko piedho kaachiel kod medo ndhadhu ne e kaunti ma Migori. Kopo ni wayudo capital moro to wanyalo medo kaka wanyalo dongre kwariwe gi sirikal kwatiyo gik moko ariyo madhi mbele. Jodagwego mag Makalda ojiw bende mondo koro ti kod thuoloni mar chako ohendni ma oting'o kata gero ute ma ji nyalo ninde ka kar choko piedho kaachiel kod medo ndhadhu mar mwandune koro chako tich. Takataka no miwa thuolo kata miwa mana kiny to wachaka gedo. Sirikal omiwa title deed e lopewa. Lipot mabende nyaka sani koro segol kod funde magero kambi en ni koro kinde machiegni koro dhi rumo. Ka bende penjo maduong' en ni to bende jopur nitie kod ikruok. Bende nitiere kothe mibiro kel ka. To kapo ni nitiere okenge magi moskete mondo bed mano moromo bende koro inyalo tigo e kambi bende koro igero ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migao mar omenda lero ni gionge paro mar biro medo diyo jopiny kod juok mar osuru ma gionge kod jatend migao